Piny Kenya William Ruto wacho ni dhi chuno piny owacho mondo mi ochwal e od bura dwaro mar loko bajet manopuodhi gi sirikal mokalo. Ruto loso kano chope hika mar ariyo ni Gachagua ma en owad gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. E kar chung od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde hik Jackson Gachagua ma en owad gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar chwalo e od bura bajet manyien kowacho ni bajet manoketi gi piny owacho motelo ne dhi rido ngima ne jo Kenya kokalo e gope ma piny owacho kao. Tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months tutapeleka budget bungeni kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Osingo mar lweso wi bajet masani gi siling bilion 300 kagigo ma oko chuno manoketie bajet no bende wacho ni dhi chung mondi. Budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja. Ili tupange kwanza tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii karama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. Ewi wach manenore ka gima ne geto josiasa ma kaose yier to wigi wil gi jopiny. Ruto wacho ni ting' magen go en neno ni gichopo singo mane giketo ne jopiny ka okwayo opisi mar migepe, od bura kod bad migawo mar joyal buche mondo oti kanyakla gi dwaro achiel mar loko ngima jo Kenya. Mimi Rigathi Musalia tumepata. Sasa swali, wananchi wamepata nini? Sasa hapo ndio swali. Hawa wananchi wanangojea sasa tutimize upande wetu. As the executive, I want to commit, we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country together. Mondo ne odonje chuny jopiny makono mathoth gi gin jopur. Jatend piny oluwo ni lalruok dhi nyime mar medo duoko piny nengo mar mbolea ka okwayo governors mondo mi okony e chopo ne jopur mbolea e kor gwenge. Wakati tumefika ukilete mbolea mpaka Nyeri hapa, sasa nyinyi magovernors mchukue kutoka hapo mupeleke mashinani. Kwa kwaya achiel mar oganda, Jatend Piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo mi omakre kamoro achiel kendo bed kod chuny mar ng'uono ka osingo chiwo luor ne jotelo mamoko koting'o mane gi piemgo e yiero mokalo. Katika harakati hii pia lazima tuvumiliane na tusameheane. Tulishindana na rais wetu Uhuru Kenyatta, tukashindana na former Prime Minister Raila Odinga na wengine wengi. Hawa sasa tumemaliza mashindano, tunawapa heshima ambayo inawatosha kama viongozi ambao wametutangulia. Kinde hik mar wadgi Jackson Gachagua, jalup jatend piny Rigathi Gachagua notelo ne familia margi e ywago wadgi mosenindo kendo ne puoye kaka jago mane ni kod mor kod hera ne anyuolane. Riani ma bende neno wadgi Rigathi maduong' otho ka en jigni 71. George Bati, Ramogi TV.